Eh, Omondi Koyo, be kijende gi ong'e gima gidwaro adier? VOJ, mokwongo yiena mondo abalra e palo paro kod omera kowacho ni ojende gima chandogi en tama gi ich lach. Aneno ka en ong'amo jana, manyiso ni kare be tama gi ich lach ema chande. No, awawacho kuom manyocha oyier manokwongo ringo. Mar ariyo, Manyocha oyier manodhi e Yes, mano ema onge, awacho. Odhi e State onge, House. onge, onge ojana kata ng'ama tin monyalo wacho ni nigi tama kata ich lach nikech ng'ine kata king'iyo counties magwa mag Luo Nyanza onge ng'ama kijana mosetelo ni to king'iyo e wach mag sirikal mar kor gwenge ka nitiere jogo ma osea nono ng'enyne ma pok oneno ber mar sirikal mar kor gwenge en Luo Nyanza. Ineno? Koro ok wanyal discourage ojende wa ni ani nikech ng'ato ne nigi ambition mare nikech iwacho ga ni politics to en interest mari ka ng'ato luwo interest mare to mano koro ok onyiso niya ni koro wabed gi gima iluongo ni blanket condemnation ni koro wa condemn ojende ni samoro nyalo bedo gi ich lach kata maybe ni samoro ok gin gi paro maber mar telo ne ji. Ipenjo ni to bo ojende ong'e gima gidwaro? Yes. Kendo maler kabisa. Ojana masani wiye ler. An an kaka jagoro maduong' mar National Liberal Party. Nitiere gima wan godo miluongo ni youth wing. To an asebedo kadhiga kata e maandamano mag ojende gi to kendo ago kodgi mbaka. Ka walalore ni to kare chandruokwa e Kenya ka sani maduong' en ang'o? Number one, gima ojana masani endi dwaro en ni sirikal matiyo okete tim gigo mane gisingo. Mano number one. Mar ariyo, gidwaro niya, gibe gibede gi ngima moro man gi ndhadhu. Ngima man gi ndhadhu nyiso nang'o? Ni ka dibed ni nitiere pok moro mantiere e sirikal, kaka sani endi wantiere gi projects mang'eny monego bed ni sirikal timo under youth ministry. Awinjo kitemo lieko kar ka ni jagoro mongirore e youth ministry miluongo ni Fikrini Jacobs mosiepna, wuoyi matis mane wan godo e college, sani endi en ojana matin, to wantie nyaka gojana matin ma en minister iluongo ni Eric Mwaga kini Muga. Muga. Eric Muga. Onego bed niya ojende gi bende bedo incorporated e gik ma sirikal timo. Koro gibe gidwa ni gibed gi ngima man gi dhadho, gidwa ni mondo kaka omera ne wacho mondo nafas mag tije ka mondo olosnegi. To kendo maduong' moloyo ojende gi wacho niya kisekawo osuru kuomwa kata kisechoko osuru mar piny Kenya, we yaka yaka mwanduwa kaka usebedo kuyako mwanduwa, kaeto weuru wuoyo kodwa gi agoko. Chest thumping. Chest thumping. Magi gik malit ne ojende gi niya, ni promise gi niya, wabiro loso nu tich, tijego onge. Aya, osuru bende ichoko ikelo gima iluongo ni punitive tax policies. Yani pend chike mikelo mag choko osuru gin pend chike moko mamedo mana diyogi, medo mana keto ngima bedo matek tweta. Koro ojende gi ywak niya, winje duondwa. Kare wasekwero niya, kata wan wabalo, nikech katiba mar piny Kenya omiyo jate, omiyo teko japiny ni kidwa los chik moro amora to nitie gima idendo ni public participation. Public participation chande ok en ena gimoro machalo mar maua mar arus. Onego bed ni sama watimo public participation to ka jopiny osewacho niya pend chik mukelo mar tax ni gini rach, gini dhi hinyowa, onego bed ni weye. Tiyudo ka jo sirikal mano yier kotelni gi ker gi wajumbe wacho niya tax gi, tax policies gi ubro kadho gi uhero kata ok uhero. Koro gima chano ja, machano jana niya Kenya masani kata Kenya ma kiny, jomotelo sani biro weyonwa piny Kenya kiny wadhi telone. To gidhi weyonwa piny Kenya kachalo nade? Gidhi weyo piny Kenya ma sani kech ng'enye, giweyo piny Kenya ma sani tije onge, giweyo piny Kenya ma tuoche ng'enye, giweyo piny Kenya ma chandruok kod insecurity odhure. Koro gidwaro niya, ka ijatelo mano yier, ibed ni in MCA, ibed ni in MP, ibed ni in governor, wek wuoyo kodgi gi e tok chiel, winj ywakgi, giwach niya, wan be kamae kaka de wagombo ni mondo uloswa. Mar ariyo, kosemiyi pesa in governor, omiyi 10 billion this financial year, ojende gi dwaro niya, kik gine ka in tiji ni in governor, ni ibin gi convoy machalo mar president, ni iluwi gi piki piki, tiluwi gi ndiga, tiluwi gi geche madhi mana 30, ni in governor gi siren ni wiu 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 mar siren mar kor gweng' ok kony japiny. Japiny dwa neno niya pesa nowuok e national government kaka in governor, tich mane mitimo gi pesa gini. To gidwa ni ka gipenji to ni indhiye ni dhi deye ka gweno. Ok gidwa ni ka gipenji tiluongo polis ni mondo ogogi gi bunde ndara. Ok gidwa ni ka gipenji to ni imanyo ni gi ojende moko ni nipingo gavana ni nidhi goyi. Mano gima ojende gi ok dwar. To maduong' moloyo, ojende gi ohero kwe. An asebedo e ng'anyo, Victor. Sa asaya ma wadhi ga e ng'anyo, ng'ama chako kelo ga chandruok maduong' sani en ga polis. Nikech wan ka wasechiwo notice. Polis ni ma